Duond bura mar Jubilee onyiero wuok mar moko kuom jokanyo mage ka giwacho ni okang' ma kamano ok bi yiengogi makoro kindeni mag ji ochimo yiero maduong' higa manyien ma biro bang' jaod bura ma Kamukunji Yusuf Hassan nyo olando wuok mare ayanga e duond burano kendo riwore kod duond bura mar DCP. Kata kamano Jubilee oketo ayanga ni jogo mawuok e duond burano nosenyisore mar luwo chikegi kendo gin thuolo mar riwruok kod duond buche mamoko mag yiero. Development in Nairobi, including the announcements by some individuals of their departure from Jubilee Party. It is also important to put the record straight regarding the individuals now presenting themselves as having defected from Jubilee Party. These individuals were suspended by the party several months ago following serious concerns regarding misconduct, mismanagement of party affairs, and persistent interference with established party structures and processes. The party also receives complaints and concerns regarding attempts to solicit money from aspirants.